moro malacha inya manigo mi waluwe kendo Jojo mang mi wane report no eyo makare koten record mago duto nyakwara mo gijwang meli maradhai mabende ogo mano cruise ship longo ni MS Insignia mabende ochopo kacha dho wath ma Mombasa biro koda chenro mopogore mabende jolimbe mochopo kar kanjo wuok e pino ma Seychelles mako chopo sani sa ukinyi makawuono wachinde meli nogo mano e dho wath mano ma Mombasa koting'o jowuoth maromo 380 kod jok matiyo ei meli no kata crew members maromo 400 Joja oko luwe kena ng'weda report makare e chenro mar mbaka romo kod chenro mamoko mapod biro ka ono chieng' tich adek ka wamedo koni ni weche manyien madhi bedo katimore kendo wadhi bedo kata kwa kelo weche manyien mag migago ka gikata ng'ichwelo kod mano maro imore anyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyakwar mokio nyaka sango mane makelo e giko medikete mana kar kae oriti masani. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709-767-000. Skizza-tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. Oganda mar soya awacho ni otimo maber e chigni lope te. Lo manywa marateng' miluongo ni lop pamba bende otime maber kabisa. Lop makwar miluongo ni lwala bo time maber. Kata kuoyo
ok otime marach ahinya, to lope ariyo go to otime maber saidi. Kothe mag soybean ng'eny, lakini korwa koni matimo maber ahinya wan gi AC Salama, SB19, Nyala gi Saga. Chiro mar oganda en chiro manitiere. En chiro ma ok ibatisha. It's time to strike back. Read Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Machiegni nyakora moge jwango kinyi makauno chenro mar mbako romo chako ka wantiere kodi ka achiel wabedane kod ng'eyo ni chal mar wach to en mane ka wagoyo mbaka. Penjo maduong' en ni tije nitie, to tijegi gin kanye? Sirkal kokalo mano kar timo kwan kod nonro mag sirkal mano KNBS mano golo nonro mar odiechienge ariyo mokalo, ne giyango kanyo ni tije osebedo ka medore pacho kare midhusi mar corona ne rum, kendo iwacho ni nyaka sani paro mopogore opogore osebedo kae ka mienjo. Gin gik mage mabende nyaka sani wanya bedo kae ka wawacho ni adieri thuolo mag tije osemedore pacho kae. Wadagoyo mbaka ni kodi tije iwacho ni medore, tije gi gin kanye? Mbaka nwago kodi nyaka e kaunti kama intiere. To kinyi makawuono antiere kae kod welo mabende wadhi miyo thuolo mondo mi ang' obede kodwa e twaka achiel kachiel. Kanyakora moge jwang' antiere kae kod welo ariyo duto kama wantiere kod okinyi makawuono. Wada mana rango ni to ohala gi itimogi e gwenge mage, to kata gwenge ma itimogi ok mana okoromo, tije gi bende gintiere. Yangore ni informal sector kata minyalo wacho ni gin mag jua kali ema bende koro osendiko oganda mathoth ahinya e piny Kenya. Arigi duto bende ne chaki e studio ma Nairobi ka an gi wendo ma bende wadabedo go kwa chako twako kinyi makawuono. To penjo maduong' ahinya mwapenjo ka, tijegi gintiere, gin kanye, to bende en adier kaluwore kod nonro ma koro sirkal bende oseyango. Kwan mag tijegi githoth ahinya. Iwacho mano thuolo mar higa achiel yare 2022 nyaka 2023 tije ma ohewo 1800 oselosi. Kawuono antie ka kod Eric Omondi men jata tije kata wuono ohala no miluongo ni Soul Movers. Gigo magitimo, ohala magitimo, tije magichiwo ne oganda, to bende gin tije mabedo kuom thuolo moro malach, to bende e kwan gintie yo machal nade. Eric Omondi ka in studio ka aro kinyo yawre kino machiegni. Tije nitiere koso sirkal nyabedo ni mana gi kwan gi? Tije kwanyalo wacho erokamano mokwongo Cleophas kuom rwaka ka. Agon nyese erokamano, agon oganda wa erokamano ahinya kawuono. Koro tije ma sirkal wacho gi, tije go ok ng'eny ahinya. Kalure kod kaka osebedo for the last 2 years, tije ok osebedo maber ahinya i sector wa ma jua kali. Kendo yudo ka samora yudo ka jibiro mang'eny kata jomosomo kabisa penji kanyalo yudo tich ma samo be mako mna dhowa tu kamano. Erokamano ahinya. Ng'eyo wadhi twak mathoth bende waranga ne thuolo mag tije ka gintiere, tuchiwo gi e yo machal nade, mago bende ka gintiere. Oganda moko luwo chenro okinyi ma kawuono. Ka antiere studio ma Kisumu, an kanyo kod Brian Oruko. Brian Oruko amosi ni oyawre ka intie kanyo studio ma Kisumu, kendo tich ma isebedo kanyo ka itimo errands and logistics ka intie kanyo kaka jata tije. Penjo maduong' wapenjo kawuono, tije wacho ni medore pacho kae atamalo maduong' ahinya, kata wacho ni medruok mag elufe moko e wiye kanyo mag tije. Bende gintiere, to ka gintie gin kanye? Korka kori in gi tije moko mag oganda koso in achiel kuom jogo madwaro tije e thuolo gi? Arwaki ni machiegni. Erokamano Clio, ndalo mang'eny amosi koa e Europe, Kisumu City, kendo amor ahinya gi thuolo mimiya kawuono. Aduoko ne Nyasaye erokamano kuom yawno odiechieng' ma kawuono ma wayudore mondo wagoye mbaka, mondo wawache ni to tije ma sirkal wacho ni nitiere gi gin kure. Nikech an kaka jata tije mar kambi miluongo ni Direct Errands and Logistics Services, one located e dala ma Kisumu, to watimo errands and logistics throughout West Kenya. Koro serikal wacho ni tije nitiere. To tije gi yudore e kambi ma small and SMEs
kaka kambi makoro ane jata tich mar kambi man atiye niendi. Opportunities nitiere e kambi ma wachako gi small businesses, lakini iyudo ka support monego bed ni wayudo ema koro is the problem, the missing link, because ka wanyalo create that link mondo that support obedi, tibro yudo ka the opportunities ma wan bende wa create piny koni as SMEs gi kambi matindo tindo bro bedo mang'eny, to tije gi bro bedo. Koro samoro serikal neno ni gisetimo maginyalo timo, to wakwayo gi ni mondo gimed timo kendo gimed support kambi matindo tindo mano chakre bang' corona, mondo o expand, mondo eka tije koro med yudore. Tije gi eki nitiere, to gintiere mana gi dhok, gintiere mana en paper kama serikal ndike, to piny mwalo kamwantiere yudo ni yudhe ng'eny madwaro ni mondo oti, to kendo gisomo, to kembe matindo tindo kaka koro ma ane jata chenro mare niendi, nitiere gi opportunities, lakini serikal ema pok omanyowa moketowa kamoro monyisowa ni koro wa invest kuomu, kendo wabro pump resources kuomu, kendo resources mwa pump goeko wageno ni opportunities bro medore, ma koro bro ndiko yudhe manidala kendo yudhe manosetieko school mamanyo tije. Erokamano. Brian, kapodan iri kanyo, iwacho ni GDP kata uchumi mapacho ka ne oidho kata momedore kanyo koda, iwacho ni kowuok kata malo 4.9 mano higa mokalo mar 2023, to higa ni bede ka irange iwinjo kanyo ka medruok mare ochopo ata malo 5.6, manyiso ni omenda ni nyalo bedo ni jopiny bende nene ohala ma itimo bende omi kata thuolo mar ndiko jok moko kama intiere, to kama intiere kanyo mokwongo ang'i lernwa bende ohandi ni chake ka corona ne poko kane corona ochopo, kinde ma corona, nikech kinde ma corona ochako oganda maromo 700,000 nowito tije, mago thuolo mag tije manolal. Korka kori nobedo kodiyo machal nade, sani kiwacho ni tije go sani osechako duogo moya 700,000 no, okelo mor machal nade ne in kachiel koda ka jogo maponono ogeno kuom tich ma in go kata tich ma ichako. Clio, jo statistics wache maber kabisa ni oganda mantiere sani tije osechako duogo, giwache maber kabisa. To iyudo ka an nachako kambi mar Direct Errands and Logistics Services ndalo corona, ka corona koka ne chako, tawacho ni we akaw thuolo ni mondo achake an gi gimoro man gi gombo mondo atim Kisumu kae mar timo ne ji errands, kori nyalo ora koa kamoro achiel ta tero barua kodhi kamoro mar ariyo. Mane kaka nachake. To ka nachake kenda, nokwachake gi team maduong', nachake mana kenda, to ane mana amako koni, tamako kocha. To iyudo ka growth osebedie. To growth mabede niendi, kuro kwayo ni mondo kuro wabed gi workforce, to mondo wabed gi oganda manyalo donjo e kambi reliable ma onyalo tiyo godo mondo wa execute plan wa mar logistics to gi vision marwa e Lake region kuma wantiere koni Kisumu dala. To ka jo statistics wacho maber ni sani tije osechako duogo, bende ging'eyo ni piny bende odhi obedo matek ahinya ne joma timo ohala. To sama piny bedo matek ne joma timo ohala, tiyudo ka ohala mang'eny gichako downsize. Koro gi downsize manyiso ni koro nyaka gigol workforce laborers margi mane gindiko, nyaka gigol jomoko mondo gidong gi namba kwan maginyalo manage kaka kambi, kata kaka office, kata kaka ohala matimore Kisumu kae. Kuro mane gima timore. Erokamano ahinya Eric, thuolo mag tije nitiere e konde mopogore opogore mag pacho ka. Koro kori ohala ma itimo, tije manya bedo ni gintiere ka en informal sector. Kuno mondi lai ma tich mari okawo, otiyo idhi kode yo machal nade, to bende ka en thuolo mag tije ma ichiwo gi yo machal ne jok mane. Sani to wach tije osebedo matek leo. Ko wach adier, Kenya ka wach tich osebedo matek.
kendo timo ohala sani Kenya ka osebedo matek kabisa, manyaka ijikaza kabisa. Koro wan koro kata kwa rwako ji to ing'iyo kabisa ni jadi midhi rwako kanyo to be demand midwaro cha dhi fit jogi, meet that target. Mano is the main reason mamiyo ok warwak ji mang'eny ahinya. To bende tich matiyo ni very sensitive. Ka nitie tich ma very sensitive mohingo mora mora Kenya ka to en movers. Nikech deal gi gik ng'ato, ng'ano kiai o trust gi gike. Koro kimes matin to inyalo yudo shida mo marach. Mana ka giwacho matin ponono ng'ama winje e tielo mokwongo kata ka oneni kawuono mokwongo gi tich matimo kaka soul movers gin gik mane tich mar daro jini udaro ga jeyo machalnade tich mitimo kendi kosindiko jok moko kanyo to biro ga pik nen kanye en ka dwe chakre koso ka dwe rumo koso ne diere koso chopo ka moro makoro kata tich no bende oonge to oganda moko bende rite soul mover mi movers ka sama peak makabisa en ga toward the end month the last 2 weeks of the end month mane ma jidar sana keche yudo ka darni from 20th to kata ma 5th ka ema koro tich nyabede mang'eny matin to ndalo modongi to onge matiende ni ke ok en gima promising minyalo ng'iso ng'ato no kai mibro ga betie nitie sama be ng'isa ng'isa to sama tich nitie to waluongi to ka onge to bedi yeda some other things to do kamano. Kuro mano ka en korka jogo ma indiko in korka kori ma gimitimo seche duto to kinde ma intiere piny to survive na nikech iwacho kar kae kalure ko nonro mar KNBS ni ntiere tije machudo to ntiere tije moko mabende nyalo bedo kata ka irito ngiso dwe ntiere moko ma yudo diere to ntiere moko bende nyadhi kata dwe mangima kok iyudo to sani bende wang'e kembe ma nyalo bedo ka ndiko ji to ok chul ji tich kata ok chul ji omenda ma salary kamano an ka sama pod onge tich maber to ntie some other things matimo kech dak beda ni rito itimo gik moko kapod irito mano kamano to rito ka tich obiro to itimo to kapok ochopo to advice gaji kata mana joma tiyogo ni find something to do yudo giminya timo kata ka uso mtumba kata uso woche kwa rito clients yes. Sirikal wacho ni tije nitie kendo tije omedore bende seneno tije machalo kamagi kuinjo kanyo ni sekta ma intiere oganda nigi thuolo mag tije moyawo 1800 mano koka koran samuel mana mara ni emokane anto pokaneno sirikal ok kwano mari ni kage wacho ni tije omedore to jok mane informal sector musi jopo 1800 mari ni ok kwano mara ni akeno kokwane kleo koda wach kech anto tije mang'eny miwacho neno kane nikech chopo kama koro iyudo ka tich tin kabisa miyudo ka koro kata kama ripo benu udhi ku joma ng'eny to ugine udhi joma tin keche kalure kod tije kaka ntie kamano indiko joma tin kabisa be kata kiketo joma ng'eny to at the end of the month jogi they blame you for no good reason koro tich to onge ero kamano ya oroko Brian adake lietwak iwinjo kanyo gima Eric Omondi bende wacho karka olero kanyo ni tije nyalo bedo ni nitie tije nyalo bedo ni onge adamana ini se yie korka kori ise wacho ni sirkal to setemo tije osebiro e kinde ma corona no biro kendo corona no rumo iyieri kata ipingori kod Eric Omondi yo machal nade kotere kod bedo mag tije kwacho tije gintie chali gintie mana jok moko Clio kuom wacha dier ineno ka jok monego create tije gin the youths ma wan gini wan gi kembe madongo dongo kaka an kuro kambi ma an jata chenro ma jata tije mare ni Director and Logistics Services wan gi kembe ma bende timo logistics madongo dongo moingo wa to wan gi kata mana other government serikal nigi tije moko bende mani e serikal kanyo endo to joma tiyo tije madongo dongo goeko ok gidhi e retirement gikawo muda kapok gidhi e retirement to ojende gi oganda mabiro to dongo katieko school to expect mondo giwuog e school to giyud tije
Koro kuonde ma tije nyalo mana losore kendo nyalo bede en from medium and micro enterprises kaka ma anjatachen tije mare ni. Nikech king'iyo maber Clio, one gi small businesses manigi opportunities mar ndiko ji. To opportunities ma wan godo mar ndiko ji niendi, iyudo ka wanyalo mana go as far as teko marwa. Wanyalo mana dhi as far as teko marwa mondo wa ensure niya wanyalo ndiko ji 10, wanyalo ndiko ji 20, wanyalo ndiko ji 30. To nitiere kama kwa chope to kwanyal kalo. To kade bedni wanyalo yudo support makare, nikech tijegi ma serikal wachogi gintie mana gi dhok serikal. To a ground piny kaendi iyudo ka nitiere challenges ariya dek manitiere, because circulation of money bende affect. Ka nitiere poor circulation of money, to oganda onge pesa e lwetgi, ere kaka gibro miyo watich. Tek ahinya mondo gimiwa tich mondo watimnegi. Koro pesa onego bede e lwet japiny. Sama pesa ni e lwet japiny, tibro yudo ka they can purchase services ma wan godo. Kaka golo shopping koa Kisumo, to watero ne mama gi baba shopping Bondo, watero ne mama gi baba shopping Migori, kata mana Kakamega, kata mana Siaya. Koro wabro yudo joma miyowa tich, to sama gimiyowa tich to wabe wanyalo ndiko dereva, wanyalo ndiko joma tiyo warehouse, wanyalo ndiko joma facilitate a last mile mar commodities from one place to the other. Emomiyo joma nigi small businesses kaka marwa niendi winjo the pinch, because opportunities okoyawnwa. To resources okokete lwet dhano, because iking'iyo oganda bende ywak ni piny tek. Kane an gi clients 10 dwe mokalo, ibro yudo ka dwe ni clients ga odok chien. To ka clients ga odok chien, to nyiso ni workforce man godo, kanan gi drivers 10 ma achiel kodhi Migori tero shopping, tachiel dhi Siaya, tachiel dhi Kano, tachiel dhi Kakamega, tachiel dhi Webuye, ibro yudo ka nyaka kura downsize. Nikech tije tin mayudo, nikech oganda onge pesa e lwetgi mondo miwa tich kaka koro caregiving services ma wan godo. Yudo ka wan gi service ma wanyalo dhi rito mama dala gi baba, to en a medical practitioner mobedo trained as a caregiver, to orito mama, to orito baba, to make sure ni baba omonyo yedhege, to make sure ni baba oyudo some spiritual nourishment, ginyalo go mbaka gi baba, nutrition mar baba kata mama chal nadi. To concentrate in the big city manyo pesa, gitimo tijegi. Sami yudo pesa, to koro inyalo chulowa mondo wan bende wachul jatich marwa ma mrito ni baba gi mama dala as a caregiver. But cap resources ok chope lwet oganda from top, tiyudo ka small businesses bro inyore. Then wabro bedo gi oganda mang'eny mamanyo tich, to ginyal yudo tich, to gineno ka wan gimwatimo wayepo, nikech wan bende kwanyal loro, nikech ni onge tich. Nyaka wabedi na beda wan present, kata mana sama tich olal, to we concentrate on marketing, to we concentrate on other things manyalo ensure ni kambi ka tich oduogo, to kambi nyalo chung kendo. Emomiyo tije to nyalo yudore. But tije mondo yudre nyiso ni serikal nyaka ket resources, financial muscle mar jopiny. Economy nyaka bed moidho malo. Negi wacho ni gibro kawo ndalo kata mana higni 2 mondo economy oidh malo. Pod warito neno. Nikech ka economy oidho, to bro nyiso ni openings bro bedo mang'eny. Openings ko bedo mang'eny gi service inquiries ko bedo mang'eny, to wadhi ndiko jopiny, oganda wanyalo ndiko gi, kendo wanyalo make sure ni koro gibende giyudo tije, to the number ma Bureau of Statistics wacho chande bro bedo realistic.
but as for now and realistic only on paper. Koro they should ensure ni resources obiro e lwet oganda mondo wan bende oganda omiwa tich mondo wan bende wandik jopiny. Erokamano ahinya. E kinde ma imedo lu thuolo mopogore opogore ni tije gi nyalo bedo kawuok kanye. Eric Omondi, e nonro ni bende yangore ka nitiere tije mathoth ahinya manya bedo kanyo maromo 4,300 mago tije manyien ma obiro kaluwore ni oganda ochako tije gi gin giwegi. Mano wacho ni self employment. En ng'ato dhi ochako ohande maro mar uso bando, odhi ochako ohande moro mar wero, kata kotimo weche gi mag pur ma bende nitie kar kae. To wacho weche mag pur gi bende mosebedo ka konyo oganda mathoth ahinya. Ber mane mantiere kendo menyalo kelo ne uchumi ma pacho ka ng'ato ndikore en owuon, to bende telo mar sirkal mamalo kata mar county bende nya bedo ni keto lwasi makare ne un jok mochako tijegi gin giwegi mondo mi ulodh kendo ubed e yo moro makare mar timo tich ka urito jowu bende. Kora to ka par ka county government ose bedo maber ahinya i support wa kabisa yo ma biashara. To aparo ka ng'ato ka tije no won motimo, aparo ka ber kabisa kech ochopo kama koro di moro madhi ga chon isomo mondo idhi yud tich cha ose dhirumo sane. Kleo yudo ka ng'ato nego pepo somo kabisa, lakini yudo ka samoro timo tich moro makata en owuon kipenje to be inena no ok ber penje kikamelano kamano. Koro e county government oripo beno support wa kabisa yor matije. Molo ohandi itime county mane mathoth, ka ne county ma Nairobi ka kosi samoro itime kata counties mamoko. An based Nairobi ka, lakini amove gaji kamora kama nyalo wuok Nairobi ka odhi dala, ka odhi Mombasa, odhi Eldoret. Move ng'ato kila mali kata samen within Nairobi kamano. Nitie ywak mopogore opogore mabiro kar kae, nitie weche mag fuel mantiere kar kae, in gi nyamburko ma itiyogo e chenro gi mag dar. Ka dipo ni paro mar chik mar omenda ma sani okal, mano finance bill ma koro kokete act e higa mar 2024 ni, nitiere omenda kanyo maromo atamalo 3 madhi bedo kanyo ka ichulo e weche mopogore opogore mago mari mar bedo gi nyamburko no. En omenda ma ikinde 5,000 nyaka 1,100 madhi bedo kata ki ikete wacho motor vehicle tax kama intiere kar ka. Sirkal biro kod chenro mopogore opogore mag choko osuru. Tun kaka jotimo ohala gi ohala ma itimo ka idu thuolo mar loso kod sirkal obed kata mamalo kod chenro mopogore opogore counties ma bende bedo ka iwuothe. Dikon sirkal ang'o kotenore kod osuru mapek ma bende iketo mondo mi gichok osuru to un bende uyud lwasi makare mar tich. Anyalo kwayo sirkal kabisa ne gik moko ma kaka fuel to kiko media tax. Gima ing'en kise touch fuel to mani ketho everything. Kaka wan jo biashara gi sirkal kanyalo winjowa maber to fuel gingi kabisa. Kech mane heartbeat. Ka ginyalo winjowa kabisa to fuel gi reduce. Keche yudo ka koro o affect everything. Mtoka cha dwa no ketie mafuta to samani dhi wacho ni client no koro mafuta meden ke omiyo amedo ni bei ti yudo ka koro bende okoyie kodi. Koro yudo ka tich tin kabisa. Koro onyalo talu for other means ka mondo oti kodi gi mtoki no onyalo kata mkokoteni ken within to tero go gike. Koro yudo ka tich te kabisa. Koro ka sirkal nyalo ng'iyo wa joma tindo to nyalo bedo gima ber sana. E kind joma tindo ka yangore ni joma tindo gi bende maonge tije mathoth ahinya. Atamalo 19 mano yangore kuom nonro mawuok kuom KNBS. Giyango ni atamalo 19 ni gin mag timbe mag njore momedore kaluwore kod pek mar ngima mantiere. Gimanyo alternative sources mag nyabedo ka giyudogo yuto magi kinde ka kinde. Nok mag tije, medruok mag njore inya tudgi yo machal nade to sirkal olos thuolo gi kuonde machal ne giwacho kanyo ni rober ka county bedo kod kambi moro manya bedo ka ndike ji duto kowuok kata mar manyo tije gi bende nyalo yudo gi yo moro kata makare wano ka njore medre nikech nok mag tije ojende resre yo machal nade. Ojende tije mag njore to ber giwacho adier clearfast lakini nitie be gima ng'ato nyalo timo ko nyaka idhi ma ng'ato kaka survive
inyalo timo anything. Inyalo uso duma, inyalo uso lewni, inyalo timo anything. Lakini wach moro mikao step ni dhi mayo ng'ato cha to mano kore ma koro ikethogo. Ki an sirikal, bende sirikal no nitie kaka nyalo konyo jende matindo gi. To yud kata kaka wanyalo miwa loans ma ng'ato nyalo chako go giremo matin. To bed maber kabisa. To bed maber kabisa. Kendo kata tije mamoko manjore mang'eny gi. Sani winyo Nairobi ka omo neg jomoko. Ineno. Koro ok ber. Sirikal oripo bende support wa kabisa financially. To bende jendo ikore mar tiyo gi omenda ne makare. Mane penyo maduong' mantie. Inyalo pesa to ikaw pesa loan to itere sherehe. Idhi to gongo na kumore lali duogo ka rumo wala pok ichako ipei kendo ichako yudo dang'e mag paro. Aparo gine mang'eny kamimie lending institution mang'eny nyaka ibed guided kaka idhi tiyo pesa to be nyaka iwach ni idhi tiyo go to be gi make follow up ka be gima ni wacho cha emitimo pesa ni kose itimo giki. Aparo no such structures nyaka be put in place mondo ng'in to pesa mi igolo ni odhi kuma nadi itiyo kode nang'o dhi maber to business ni dhi nadi kamano nyalo bedo maber kabisa. Mano kendo midwaro ni nigi secretariat manya bedo kaluwogi to moko manya bedo ni onge secretariat moro amora manya bedo kaluwe kaka moro mar ASLAF ntiere karka nitie Youth Development and Enterprise Fund mabe ntiere karka budget masani miwacho ni ong'ade nus kendo odhi bedo kata gi thuolo mamoko mantiere debe ni jende bende luoro kata ka olagi kalore gi experience mapono gisebedo godo chini mokal get kintie thuolo gi mantie koso sikale muketo rules mapeka ahinya manya bedo ni keto nu matek mondo mi oyudi. Ing'en sirikal be keto rules moko mang'eny ma samo kata access pesa ni ok yot ga samoro. Iyudo kidwa gik mang'eny kabisa mondo koki iyude. To bende an ki kora to anon ko sirikal kiko ket gini matek ahinya. Oketa gini ma kinyalo yudo pesa tinyalo yudo mayot en koro ibed ng'ama dier to yud kaka ikonyi bende joma luwi joma make follow up kaka big pesa ni kamano lakini gik miketo mang'eny keto mang'eny ma kaka iyude kaka inyalo yude ma yo mayot onge ok ber ahinya kamano. Erokamano ahinya koro mujong pod ntiere kanyo bende kod Oruko Brian ka ntiere studio ma Kisumu. Oruko ni lero nwa yo makare ni ginto gin gik mage mopogore mosebedo kache counties mekwa makaluo tainya sama ni loso ni biwo seyo ne jotelo kuom rem chopo kare singo mopogore jatelo kama intiere piny kama intiere kar chung'od bura malura mari wuod mari kata kapok ibire sirkal mamalo lwasi mane ma onego beni chwalo ne ja ohala ni mondo mi onene dier tije gi bende omedgi nikech tije gi wacho ni gintiere de bed ni mari no kwan kata tiji kama intiere nyaka sani iwacho ni ero jendo nego bedi ndikore loso thuolo mag tije osewach kar ka ni self employment oseloso tije maromo 4,300 mamoko manya ywak ni tije gi pod ni onge penjo magi penjo ka ono tije gi ni kanye kata moko manya wacho ni tije medre ni en miriambo tich mar ndikruok ini wuon ng'ato chir kanye mar donje mondo mi gilose thuolo mag tije mamoko ne jopiny nikech ka indikori wuon inya ndiko jok moko bende mondo mi oti kodi. Clio erokamano ok ing'e ni ji duto ok nyal timo ohala because ng'ama donje ohala iluongo ni gi dho ma kizungu iluongo ni entrepreneur. Ng'ama donje ohala madwa timo business en ga ochalo luong, it's like a calling. En luong moro miyudo to gi gweth moro nikech king'iyo maber jomoko wacho ni ng'ama timo ohala en ng'ama winjo maber, en ng'ama nyalo donje tich samodwaro, en ng'ama nyalo wuok e tich samodwaro, but mago gin miriambo. Ng'ama timo ohala en ng'ata achiel manigi the highest self discipline moingo ng'ata oingo kata ng'ama ondiki. To king'e ni oganda duto ok nyal bedo gi self discipline makora wacho niendi. Koro iyudo ka thuolo koyudore kaka Brian Oruko ka wuok ma chako ohanda mar direct errands and logistics services ka awuok ma ayudo kony koa kuom leaders gi jotelo ma piny
mano kapok wawuoye kata mana serikal national government kayudo kony noendo to nyiso ni anyalo wuok gi ji jomoko 20 anyalo wuok gi jomoko 100 from an bedo gi self discipline mara to gi trust mara ma clients ga omiya sama gimiya tich nyiso ni sama gi trusta to sama an gi ungwana e gima timo niendi sama awuok ka koro tunga wuok ka dhi mbele nyiso ni ji 10 kata ji 100 nie toka mamiyo tich koro gini endi ma serikal wacho ni to gi statistics golo the leaders ma wan godo on the ground onego bed gi opportunities magi empower godo ohala kaka makoro an godo niendi. For example, iyudo ka wan gi ward MCA. To ward MCA ni oneno ka in kijana ma e ward ne to itiyo matek kendo tich mitimo oganda neno to kar mondo supporti owach kata ni ero Brian biga ikaw barupe mag ofisa to kambini ema bro miyo tich mondo kaw barua to tero barua ikaw every Monday to itero gi kama every day iyudo ka thuolo no endo okomi en bendo dhi okaw joke moko mobiro godo koa kuonde mopogore mondo omakre godo mondo giti godo kamoro achiel e ofise kanyo to wiye wil ni in moweyi ni endi ine migone kura sama ndalo kuro chopo mondo imiye thuolo mar mondo bed jatelo e ward ma koro miya yeno koro leaders magwa bende onego ng'iwa gi paro mopogore kendo gi paro maber onego ging'iwa in that giwacho ni wa empower ohala matindo gieki wa empower gie especially kiyudo ward ma iae leader MCA makanyo onego bedni ensure ni ohala matindo manie ward mare noendo o empower gi kendo okonyo gi in ways mondo gigrow ikisama gidongo to nyiso ni ginyalo koro bedo gi muscle motegno mar timango mar ndiko jo oganda mapiny. Brian Oruko kupogore kata gi tije gi mag andika jatend piny Kenya nitiere pinyno mar Amerika kendo yango ni nitiere kambi moro ma yudore e kaunti ma Kiambu madhi bedo kanyo ka chwalo thuolo mag tije ne oganda moewo elufe to kendo gidhi bedo ka gitiyo kod kambi kata kembe mawuok e pinyno mar Amerika ipenjo ni tije gi to ni kanye nosewach ka nitie jap Kenya matiyo to yudo $10,000 iwacho ni dola mathoth ahinya e dwe kata dwe ka dwe mana kotiyo kod weche gi mag mbui debed ni sirkal temo kar nyalo gi mondo giyud thuolo gi to oganda ema penjore ni gin kanye kosi chiwo gi yo machal nade mibadhi e chenro mag chiwo tije gi bende waseneno gi tere kaka wanyalo dak e kind jok mamanyo tich to kale midhiero mag mibadhi gi. Serikal kawacho ni nitiere tije ma gin gi create to kendo giloso mondo obed an opportunity mar the youths mano korgi gine ma ging'eyo gima gitimo nikech wan bende kaka the youth wan bende wandikore ohandewa matindo moyawo gi wabe wandikore koro gima serikal owacho mana ka koro choponwa piny eka wanyalo neno because serikal nyalo wacho mbui ni ero waloso tije maromo kama to ibro timgi kata kitimo gi Kisumu to gibro ndiko yudhe maromo kama to until nyaka sabro chopo ma yudhe gi bro chako tich kembe ma serikal wacho gieki eka wabro neno gi wangwa serikal kaka kuru rais onego o make sure ni SMEs kaka sani ene piny mar America onego make sure mondo manyinwa investors mondo invest e kambi mwasechako gieki because yot mondo invest e kambi mosechakore
a vision mosechakore than investing a vision mapoko chakore. Vision e wasekelo vision kendo wane vision bearers mar kembe wa matindo tindo gi. To investors emonego manyinwa manyalo pump in resources to tije gi ekibro neno. Because rais en ka en malo kucho and the national government gin malo kucho. To kama gin tiere no endo gin ging'iyo ni waloso. Okay, waseloso. To kwa waseloso to wan kaka wan mwalo piny ka waneno ni onge gimwa neno. To ka onge gimwa neno nyiso ni there is a break in linkage between SMEs matindo gieki and investors and the national government. Yes. Erokamano ahinya Oruko Brian ilere yo makare ang'eni thuolo masane kapok akawo yweyo nitie paro mabende adamiyo Eric mondo mi okonwa kar ka thuolo mag tije ka warango gi nitie mago miyo ka sirkal ero wacho ni thuolo gi neno ka oganda dhi otim gi e pinje maoko nitie pinje mapod biro kar ka ng'asom gi mondo bengi dhi thuolo mar duoko gi achiel kachiel pinje mapod biro kuom jonenowa to tije mantiere ka giwuok e pinje maoko jatend piny Kenya oseramo tije gi nitiere. Debed ni sirkal emong'eyo ni tije gi nitiere to jopiny owegi ok negi. Mana higa ni dwe mar 5 jatend piny Kenya ne okon kanyo kod jod bura mag Kenya Kwanza ni wan ok wang'eyo ni piny Kenya nodhi negotiate tije moko ne jo Kenya e pinje maoko. Miriambo koso ng'eyo kod mibadhi e chenro mag manyo tije kata loso tich mondo mari wuono ochung' e yo makare. Kama oheo tije maromo 250,000 mag jo Kenya nosing'ne gi e pinje maoko kod William Ruto. Jobura wacho ni oyo mawakia. Debed nitiere miriambo kora mwingi mantiere kar ka kachiel kod ka weche mamoko mag mibadhi manyalo mono tije gi mondo mi ochop ne jopiny miwacho ni adieri tije gi wanto kwanegi. Tich an wuon kaka sema wacho mokwongo cha tije gi anto ko ukanegi. Samoro gintie lakini anto kanegi. Nikech lure ng'eni be inena kaka gik moko chal. Sama koro ini business tineno ka nitie begi miyude at the end of the day mange maber nyaka be inyalo wacho ni kara tije to ng'eny iyudo ka irwako joma ng'eny tich utiyo joma ng'eny to koro sama tich odok piny kabisa koro tije gi to ging'eny kanye to tije un to mantie matin go to dok piny to kara tije gi kanye miwacho nyakoro moge jwang nyabedo ni tije gi ntiere kar kanye ntiere ote madani akal kae ote moko ariyo adek mantiere kar ka wanyayudo gi sani ote modonjo kawuok e Facebook mara Ramogi TV. Ruth Nyathi Ochieng' oro ote kwacho ni miriambo to rach tije momedore onge nok mar tije modhuro nyaka ne med usuru thoth kembe manondiko rowere nolor ohala sani ok dhi maber nikech pesa onge ohala podho nikech osuru bende obembo jo ohala jogi wuondo jopiny mosina koro ghost workers mane olandi nitiere counties ka ema giwacho koso jotim nonro gi owinjo bed honest tije ma sirkal lando kata mana e oboke gin ma already osekaw en mana mar formality kwa ground vitu ni different mane kako wacho ni oluwo chenro ka entiere Umoja. Fellow Jako Yugi wacho ni watching live from Kisumu, Europe. Inyalo manyo tich manyo tich lokre tich. Aya, fellow otemari chopo. Princess D wacho ni en tune kowuok Rosenga penjo nae ni tije gi ni kure. Inyalo manyo tich mamano bende lokre tich. Tije gi onge. Erokamano Princess D. Volen Vincent wacho ni mae Vincent kawuok Rapogi wacho ni tije go ni kanye ere kaka wanyalo yudo gi nikech bedo oromowa mane chal mar wach kiwacho ni ero tije no omedre ka gin kanye. Volen Vincent erokamano ken Rapogi. Erico Ronald kamane ote mogik mwaka wetielo masani kapod mano mar ariyo mogika ng'ina ngadhi ote machielo. Erico wacho ni wagombo mana tije go mjengo lo wana robika. Erokamano kuom ote mari. Ote mar Mekta Aoko Mekta Aoko wacho ni kona uruka matije go yudore ma Mekta kawuoka Mlolongo mane penjo maduong' ahinya mantiere kar kae. Nyakwara Mogi Jwang
iyudo thuolo mar oronwa ote machalo kamagi kendo ikonowa achiel kachiel ni into yudo gi yo machal nade. Pod antiere kae kod Oruko Brian kani Kisumu kachiel koda ka Eric Omondi kawan kode Nairobi kae. Iwacho ni kinde mwaromo sani ka en mar ng'eyo ni gin gik mage monego bed ni wakawo. Sama somo tego Austin Oyu chokani tijego to ne kanye an mano bende olowa achiel kachiel ka machielo bende wacho ni tije rumo nyaka nyocha Ruto donji kod emulate bag Zakayo. Investors osebedo ka dhi e pinje majirani. Wacho ni venture and local entrepreneurship bende osebedo kod ng'ikruok mathoth. Wacho ni Ruto regime ne duoko yudhe pur direct, pur ok wach ni rach, pur bende ber. Wacho ni mwandu di mane pur kanyo Kenya dok e pur dogi time gima yie ni fulfill graduates mjengo ka one wheel machine mano Gazaro Kanyamboke kamano kumote mari Mil Duncan wacho ni Eric Omondi omora Eric Oburu wacho ni Lofas kendo tatate ene tiyo ngeni thuolo bang' kama sani kama waduogo kama marangi mathoth nyaka magin wakoyweyo ni medo tudi kodwa e live duto te mag Ramogi TV kikiwuok e Facebook live kineno wa Citizen Digital kanyo ka entiere dala madha gimoro matin ken chai en ukiny makawuono kapok ochopo migago ikri malong' waduogo e tielo mar ariyo kama waduogo rango bende matimore counties kik dhi mabor. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811*495# to get Our Father. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo na namba yako ya simu. Nakusote. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Kwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere ka. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere keno. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer.
kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluowa kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Sitima en e adundo magoyo remo mar riembo dongruok mar piny. To bende oganda yudo sitima kaka dwarore. To be in kod nyalo mar chulo nengo sitima. Kuku mar wach biro ni chieng' tich ang'wen ka wang'iyo chal sitima e Kenya. Kuku mar wach komakore gi Kenya Power. Nyakoro mo jogo machiegni mantie ka tielo mar ariyo chakre ayanga kendo sani wiyo kanyo jodak e kaunti ma Migori ema lero na kaka ne yweyo ni giikore kendo mar mondo mi wayud yo makare ka jojo mamedo luwo jopiny kendo ka yudo yo makare mo winji ane pachgi okinyi ma kawuono. Mana kane wadhi e yweyo nitie paro mopogore opogore modonjo karka ne wapenjo kendo ne wakoni kanyo ni tijegi iwacho ni gintiere kanye. Brian Oroko ntiere kaunti ma Kisumu kendo gisani adani mondo miyango ang'amie thuolo mondo miyango lerno ane gik mopogore opogore mantie ka. Brian ka ni Kisumu iwacho ni tije mopogore opogore, iwacho ni thuolo mag tije ema oganda mathoth bende rito kendo manyo. Iwacho ni tijegi to gin mage, dong ji goyo mana ngware. Mano Fredrick Oriaro ka Olago Jachuma Wood Kisumu wacho ni tijegi to onge kaka machielo mar tino chieng' to wacha gige mopogore kanyo mopogore gi penjo mapenjo kata kamano ka wasom oteno ok en marwa. Jen John wacho ni dhiera nono ni tijegi ni kanye. Ka Davido wacho ni tije mag wuondo ji ema waneno mana karaka kiani gin magi kama gintiere. To an kuomi Oroko Brian jopiny isewinjo kendo magi ote magioro karka debe ni miriambo pongo chunygi kendo chunygi bende gore. Moko bende wacho ni goyo mjengo ologi. Ng'ama goyo mjengo gi ng'ama onge tich kindegi. Ng'ama onego bed ni yiero tich mare anya bed ni ole ten gi kumoro momako. Ng'ama onge go kete kama chal nade. Clio amor ahinya gi penjo ma donje studio. Amor goda ahinya nikech jopiny yawo pachgi. Jopiny yawo pachgi kendo giwacho ni ginonge tije ma gineno kendo gin tije ma serikal wacho gi jo statistics wacho ni tich osemedore chakre wawuoge corona tich osemedore gi kiwango fulani gin ok gine tije go eko. To king'eni kuma diera nitiere ei oganda wa nitiere joma bende yiero tich mana kaka ipenjo ni ka koro ng'ama nie e Jua Kali kata ng'ama gongware to gi ng'ama onge tich mobet e dhot kind ji ariyogi ere ng'ama afadhali nikech kind gi ji ariyogi eki nitiere ng'at achiel manyalo dhi e kibarua to loso silinge moro 300 kata 500 to nyalo dok godo e ot to nyiewo mogo to nyiewo omena to chielo to chamo gi joge. To ng'at moro ni endi ma en obet e dhot orito ni mondo tich obi omanye dhot to nyalo rito aming'a. Emomiyo yudo ka adiera mar wach en niya oganda marwa oserito manto adier waserito mondo wane to wayawo ohala matindo tindo manyalo make sure ni at the end of the day wan gi yuto wa moro ilose silingi moro 500 silingi moro 1,000 inyalo nyiewe godo omena moro udhi ucham gi jogi. To kwa bet ni wadwa rito mondo wane ni serikal biro kelo tije gi eki e lwetwa to wanyalo rito aming'a nikech serikal enotiyo gi statistics. Serikal tiyo gi statistics mimiye gi authority moket mondo gol statistics ma Kenya. Koro jogi kosegolo statistics to miyo serikal ni kuom higa mar 2020 nyaka sani tije maromo kama osebedo created. Mane gima serikal bro wacho. Koro jowa emonego wuog oko
mondo gi engage themselves giketre busy, then county system of governance ma wan godo onego create opportunities. Kaka an county maae gi kama time biashara mara, anae chuny Europe, chuny boma ma Kisumo, motel negi professor. To iyudo ka professor ose engage outside investors mondo bi machiegni e county e boma ma Kisumu, and his deputy. Gise engage investors mondo bi e boma ma Kisumu mondo oket forums. Ma en gima ber ahinya ma gitimo. To king'eni forums gieki ka giserumo tikano discussion noendo ibolo gi kanyo. Mane penjo maduong' mantiere kar kae oruko Brian. Rombe mopogore opogore miloso, chenro mopogore opogore, joket mwandu becho kendo nego bende gibire pacho. Kuom ranyisi kaunti ma Kisumu ma ilero kar kanyo, rombe abila koro kukergi kata chokruoge ma kamago. Gikelo thuolo mag tije machal nade ne oganda jopiny. Magi nyalo bedo kata ka gidhi kata kuom thuolo moro malach, higa achiel gi wiye. Bende waneno ka nitiere dwaro machalo kamano. Koso gin mana rombe miwuoke to ndik gi otas, to otas iketo kumoro, buru ema mako gi e shelf mowegie. Clio, kuom adiera ni implementation ema onge. Nikech iyudo ka the county government timo kare mondo ensure ni investors gi obiro. To koro follow up ema onge. Iyudo ka investors gi nyalo kao kaka koro wan gi nam ka endi, wan gi fish farming itimore nam kanyo endo. Investors nyalo pump in pesa mondo ondiko oganda mondo ochak pidho rech, pond farming. To follow up ema onge. Pesa nogoli, pesa kosegoli to donjo fuk ng'ato. To documents mane wuok e meeting, to kaka ji discuss weche, meeting olos maber ndi kendo en meeting madhi kata mana ndalo 4. Ka ji ose discuss duto to gigi odhi okete shelf. Odhi oketgi e drawer kamoro kosekan gi kanyo endo, tiri to next time. Mondo county government kendo ochako gol pesa, ogol thuolo mar another meeting, then jomoko kendo ema kao pesa goeko tema lal godo. Brian, lakini kendo kwa ng'iyo maber, Brian Oruko, kati banga ngawen thuolo mondo bang rank ni med paro matia kanyo kapok orugo studio Eric Omodika mantiere karka. Endo ok chien kata rem mar ng'a, une jopiny mano go ombulu. Debed ni japiny ema kochopo sa ombulu, to kotigi pache mar go ombulu ne jotelo makare, manyalo tero oganda e yo madwarore. Nikech ero ka jatelo moyier ema bago rombe makamagi luongo joket mwandu, to tije gi ok pog ne japiny. To en ga singo mag loso tije ne oganda. En gimoro malit ni higa manyien kata tok yiero manyien, pod wadhi bedo karka mondo mi waduok penjo machalo kamagi mag nok mag tije kata onge mag tije counties wa kata alworawa, ni maro wete wa nyimine wa obedo kata ka gionge tije, to jotelo moyier mano singo tije gi bende olingo wa files gi bedo kumoro ka giwacho ni gionge follow up. Endo chien mar japiny koso jotelo emone ni jopiny ok logi e weche gi, koro wan watim mana gima dwaro, wadhi nyime wana gi tich ma wagoyo. Jotelo nigi greed. Dok chien en mar japiny. Because japiny emonego ket jatende moyiero ndalo kura on the spot. To ndalo kura iyudo ka japiny wiye dhi kuskus. Wiye kose dhi kuskus, kose neno 100, kose neno 1000, to wiye will ni igni moka beach biro mbele kae, mobro dwaro reliable services, obro dwaro proper employment, obro dwaro good health care, obro dwaro proper services koa e county makoro daki e area kanyo. Wiye will kamano. To jatelo bende wiye will gi promises mano miyo japiny. Kose donjo, mose yudo kom ni endi mose beti, mowacho ni bas napogo negi pesa, koro we aba duok mara mondi. Koro greed no endo bende donjo negi ka gise donjo iye kucho. Nikech sama wan kod gi koni, to giber ndi. Kapok ji ogo ombulu, giber kabisa, kendo giwuoyo maber, kendo giwacho weche madongo dongo. Koro ang'o matimorega ka gise donjo iye kucho, then wigi will, gima timore ni ya greed. Koro gibedo gi greed moro, giwacho ni an be koro nyaka chiemo. En sana mar chiemo.
Koro onego wayud right leadership, to gini endi onego chakre gi japiny. Ene ma wang'e onego yawre mondo wach ni kaka ong'ani, kata ka miyo bwana ni ombulu, kata ka miyo mama ni ombulu, to oko chal ng'ama ni straightforward manyalo chung mondo defend policies manyalo konya kaka oganda, kaka ng'ama ni kaka ng'ama hasla. Mane gima timore Clio. Erokamano, Oroko Brian. Ilere yo makare. Paro thoth ahinya ka nitie kar kae. Aduogo e studio ka Eric Omondi. Mana paro ma ichako godo ka nitie kar ka nowacho ni thuolo mag tije gionge koso gintie kanyo. Winjo pach joneno kama gintiere giwacho ni tije gi bende onge. To ka wantiere goganda ma wacho ni tich okier kama gintiere. Nyabedo ni oganda moko wito thuolo mag tije nikech giyiero tije ma gidwaro, koso ma gintiere godo bende ok gimor godo, to nyaka gibed kata mondo mi giyud omenda ma gidhigo nyime kata kok giwinjo maber e tijego. Kuom wacho adier, Cleo, yiero tich to ber ahinya gi sani. Ng'ato kiseyudo kamoro minyalo timo atima gimoro matin, time atima, we yiero tich, weneno kaka isomo kata kaka intie, ineno ni tijno dak itim. Kech koro kama sani, for example, ni dak Nairobi ka, idaki wuon od wuon go. At the end of the month eno dwaro pesa, ok odwaro ng'en to itimo ang'o yak iyud pesa cha. Koro kisechako yiero tich, idhi konyri nade gi jogi, od wuon midake na idhi chulo nang'o. Koro aparo ni kuom sani, gi sani to ng'ato koro ipo bende yiero tich matiyo. Kamano. Mano onge yiero tich nyakoromo gi jwang' ote mangima mantie kar kawan ka kod Erika Omondi oleronwa kae yo makare. Kendo mano e paro mopogore opogore ma bende ne wamedo mana choko, kendo wamedo kono oganda kamoro amora ma gitie mondo mi gimedo oronwa gini gin to giyudogi e yo machalade. Tijegi gin kanye? Kaw thuolono mondo mi ikone ng'ato machiegni kodi thuolo mar tich nitiere komoro machalo kama. Ero ng'ato penjo kar ka ni ere tijego, mano penjo maduong' ahinya mantie kanyo. Edward Otieno wacho ka ni gin tije mage, to gin gindiko tribe mane, donge ji goyo mana ngware mana e gwenge mopogore opogore kar ka. Olago Jachuma pod chako duoko kar kanyo kod ote kod penjo mamoko ma pod nitiere kar kae. Ka wadhi nyime, Eric Ron wacho ka ni wan mana ka Nairobi mjengo ema wagoyo. Haya, tijego bende ni kanye? Mano penjo mamoko ma pod nitie kar ka. To nyakoromo jono wasingo ni e chenro mara mbakoromo wadhi e counties mopogore opogore, kendo mano e thuolo ma wadhi yudo mar mondo mi wayudgie. Iwacho ni walem kendo iwacho ni kwamanyo paro mago mag jopiny konde mopogore opogore. Ka okinyi ma kawuono penjo ma wapenji kani tije ma sirkal kokalo kuoma Kenya National Bureau of Statistics ma bende ogolo kwan, ni en kwan mamalo ahinya mag jopiny mago ma noyudo tich. Mano to corona ahinya higa mar 2023 mano kayangre kanyo noidho malo ahinya. Kiwacho ni informal sector ni emosebedo kar kae kod paro mamoko. To ng'eni mana kama norange ka achiel ka achiel en mar neno ni tije gadier ok ene jopiny e konde duto mapacho kae. Oroko Brian, ang'eni kapok adhi e kaunti ma Migori mondo mi ang' wawinja ne chenro mar Jojo mang kelnwa kanyo kod jopiny. Mano kamang'o wuoyo kod gi okinyi ma kawuono. Nitiere chenro mamoko mantiere sirkal ka achiel koda ka mago mag nitie mag sirkal miwacho ni formal, kata nyabedo ni nitiere kod tij andika mondikie moro makare. Machielo bende nyabedo ma iwacho ni en informal sector ni kama entiere obedo kod pogruok machal nade. E higa mokalo Oroko Brian, ka inyalo winja koro sani, TSC ne odonjo e tich kata ng'wech mano mag ndiko jopuonj mathoth ahinya. Mano higa mokalo thoth jopuonj mano ndiko sani ero ywak gine jok mano oket kanyo kaka interns kiwuok e mag sirkal. Machielo miwacho ni nitiere omenda to oganda mathoth ok donje en wechegi mag pur. Luoro wuok kanye? Ndiko ji ka irango dhoudi biro ga nang'o? To bende en gimoro mwanyano ka gima nyalo rumo e kinde mabiro mbele ka. Nonro noyango kinde mokalo ni oganda Kikuyu, oganda Kalenjin, oganda Baluya, oganda Luo, oganda Kamba kaka gilureno mane thoth oganda mayudo tije sirkal masani ma wantiere. Informal sector koni bende wanyado ni nitiere weche mag dewo wang'. E kambi ni ka yudo ng'ama wuok e wi got, mawuok Nandi, mawuok Kisii, ibo ndike tich kosibo weyo.
Erokamano Clio, mano penjo maber ahinya nikech bang' corona or during corona Clio oganda wa and ji mang'eny ne obedo written off. Kech kembe ne downsize tido ka ji obedo written off. Kane ji obedo written off, ji mang'eny nochako ohala matindo tindo. Jomoko ne uso nyaka e boot mar gari, ne giuso nyanya nyaka e boot mar gari. To during that period, kane corona rumo, nitie joma nodok e tich mane gitiyo. King'iyo maber, iwacho ni oganda maluo wacho ni gin ok gine tije mondik gie. Nikech ka giwuotho e kambi, to gibro yudo mana dhoudi moko emondiki, to gin to gitine i kambi kanyo. Ok ang'eyo adiera mar mano nikech an kama kambina okwabagua to kendo gimomiyo nachako direct runs and logistics services ne nikech nadwaro ni mondo alos thuolo mar ndiko onagi. Nadwaro ni sama aidho gi kambi niendi, to kambi ni bedo gi muscles kendo tiende ne chako dongo, roots mage chako spread. To koro iyudo ka region mar nikech wane Lake Region block, region mar Nam Lolwe koni adhi bedo gi thuolo mar ndiko onagi mang'eny. Koro ubaguzi moro manyalo wacho ni nitiere kata mana kama an atiye to onge. En mana vile kakijituma. Kijituma makare to in mbele. To kokijituma to onge kamibro nenie. Nikech yudhe nyaka koro ng'e niya opportunities are grabbed. They do not come to you a thought kamibete. Opportunities ok bibiro ni kamibete kanyo ni koro ero anasebet ka kelna uru opportunity mondo dhi ondika e kambi mar direct runs and logistics services. En kaka in aggressive to gi kaka jituma, sami jituma kamano tibro neni. And then oganda wa bende ok nigi gombo moro mar chako gimoro from tin mare. Gidwaro ni ka ondik gi e tich to ndigi tije madongo. Magi nyalo riembo geche madongo, magi nyalo dak e udi madongo. To kambi matindo tindo mantiere e dala pacho ka endi gin kembe matindo tindo madwaro mana support to ensure ni oganda marwa ka kambi ni ndio makuji abich, kambi moro matin ndio makuji abich, to iyudo ka wagerore wan kakonagi. Erokamano. Kendo mano thuolo mag tije bende bedo kacha ka medore e yo makare. Brian Oroko, erokamano nyango duogo iri bang' winjane pach jodak e county ma Migori, jojo ma oikore kanyo wada winjane thuolo mag tije gi olan ni gintiere ne jopiny adier kosi wacho ni gintiere sectors magi. Iwacho ni sector ma wacho ni informal sector no, mano kende kama nyalo bedo ni tije mathoth enya ntiere, to chudo margi be nyalo bedo ntiere piny. Jojuma, kiani jo manie county ma county ma Migori giwacho ang'o kotenore kod chal mag tije mano ka gintiere kanyo e county ma Migori. George. Kamano Cleophas, county ma Migori wachio makare kabende wantie kod oganda bende osebedo machiegni kod madagolo pagi kautende kod twak modichieng makawuono. Kabende kani ng'iyo report no wacho ni sectors mabende nyaka sani kod tije ne ochuo gi gin mago moting'o mago mag pur, mago mag lupo kaachiel kod kata mago mag kunyo mwandu ma ebolo. Kabinge ne county ma achiel kuom counties go mabende oseketo maino gi kata yore gi mag nweng'o thoth ne wuok e weche go mag pur, wan gi weche go mag niang' kod moko. Weche go mag lupo wan gi Nam Lolwe kod mamoko kaachiel kod kata weche go mag kunyo mwandu ma ebolo. Ka penjo maduong' ni sama biro ne koro sector ikoro kata tije omedore, oganda bende no tije gi e county ma Migori, to be gin giwuon be gisemanyo tije gi, to tije gi ka yudo gi gin kuonde mage miyudo tije gi e county ma Migori. Adwani mondo koro miya thuolo mondo koro awuo kod oganda mar ng'iyo ni to gin owuon be gineno tije gi
be giseyudo tijegi koso gin pod manyo tijegi to gin tije maonge kalore kod lipot obedo nyaka sani koro gol kod duolo mar Kenya National Bureau of Statistics. Kachako kodi adwa ni king'iyo kacha mapiyo piyo chakna gi nyingi lipot mogol kod Kenya National Bureau of Statistics wacho ni kwan mag tije medo ta ahinya informal sector mago ma kembe ji giwegi mamoko kata weche mag pur sector machal koda mano. In kaka ja Migori be ni neno medruok tijegi to be nitie tich misemanyo in owuon? An iluonga ni Saitoti Jabuya, an jadak ma Migori ka. Mokwongo ripodno anyalo wacho ni en gima miriambo nikech nopenje ng'an nikech king'iyo wan kaka jopiny idhi yudo ka thoth ji ma jo Kenya ka ywago tije. Koro ing'e ni seche miwacho ni tije osemedore to nyiso ni kare joma tiyo ng'eny moloyo joma onge tich. To sani nyaka sama wuoyeni pod joma onge tich ema pod ng'eny moloyo joma nigi tich. Wasemanyo tije mang'eny kata kuonde mag for example kaka Migocho ka wantiere gi Sony Sugar. Ere kaka idwa dhi manyo tich kanyo to mokwongo jok mane opuro ndalo higni machien 10 years back pok ochul nyaka kawuono pod iwinjo ka ng'ato ywak ni pok ochule. Jopur ywak, ji te ywak, sukari no be king'iye ground ka be ok inene. Sony Sugar kambi wa ma wan godo no be nyicha lak gi chonge sani koro sewe lak gi chonge koro sani onindo gi bundi. Tiende ni ochigni kuluwi en gima tho, otho kaka piny ru. Koro kaka idwa dhi manyo tich kuma sirikal ok oketo effort mondo chier en omedo mana tho bedo matek. Aya king'iyo kuonde wa mag lupo kaka dho nembe ka. Ere kaka sirikal oketo mikakati maber manyalo miyo kata mana ng'ato dhi manyo tich kuno. Iwinjo ka ji pod tho e nam onge reflective jackets to gi some security requirements ma onego bed ni ng'ato bedo godo e nam. Onge ma sirikal oketo. Ng'ato wuoka to kawo mana ngaine moro to dhi lupo gokinyi tiwinjo ni ng'ano nimo. Koro ok ane ka tich nitiere Kenya. An kaka Saitoti kopo ni tich nitiere Kenya to landnwa uru gini Ramogi TV to girete mantiere mag Citizen gini mondo wang'e ni tich nitie to wadhi wakaw tijegi to kik nyiswa ni tich nitie to kidhi Sony tiori ni tich ni kono to kidhi tiyudo ka Sony osenindo piny gi bundiye dwa tho. Erokamano kuom paro makamano wakawo pach ng'ama chielo. King'iyo kacha iwacho ni tich omedore. In owuon be nitie bisebedo kimanyo tich koso in gi tich to tijni be nitie biseyude? Mokwongo an Walter Kisiagro, jadak ma Migori County ka. Wan kuma tijegi nitie akia. Kuma jogi time research be wakia. Nikech kuma giwuoye gi ji be wakia. Namba achiel, ka koro wan within the Migori County, kwa mfano wan e Kenya, to wan e border mar Tanzania gi Uganda kod Kenya. To kigo wang'i mos kata king'iyo kata kaka yiedhi joge wa malupo gigo dhi. Koro ka jogi timo research mar ni nitiere kaka tije yude kembe chak wuoth mondo wawach ni gikawo rechwa to gidhigo mana e headquarter to gikete ndege mage joma yudo tije while jo Migori County ok yudi. Kiduoge sector mar pur jatiang' ng'ama puro gowi mar tiang' Sony osesim kigolo sukari ma Sony kadhi Nairobi bei ma Nairobi mar sukari ni piny to ja Migori mapuro ma japur madalaka to ng'iewe bei mamalo. Koro tijego ni kanye? Ka tich nitie to en mana peng madangi wach ni jopenge ma koro struggle kathagore gi londe magin ma bende be sani tax oketnwa malo wariembo makata mon kende kwe onge udi. Penjo na mogik imbi semanyo tich samoro inyawacho ni mari mitimo no samoro omiyo pok ing'ene samoro tich nyabeyo bise manyo tich e kindiga mokalo nyaka sani. E kindiga mokalo nyaka sani asemanyo tich e department mar kata agriculture e Kenya ka ok yudi en gi milando nikech kibiro kata wach mar purni mbolewa ma fake okele Migori sani koro wambo waluor. Koro sani kata kaka nyalo wacho ni abedi japur kata adhi e sector mar agriculture no adhi bedo adui mar japiny koro amba luor. Omiyo sani onge jogo gin kuma ging'eyo magintie magilose gige gigo mano gine maging'eyo to gibi kuom jopiny mondo public participation sama giwuotho gikawo ni jo Migori wacho ang'o jo ginene ne wacho ang'o te giketie Kenya koro ka wan wanyalo yie. Erokamano ng'ama chielo mana mapiyo piyo tijo medre imbi neno tijegi. Gi nyinga en Solomon Songa. Dianga wach ni nonro mo otimno otime kwa makosa nikech onge tich ma waneno kaka wan wananchi. Wan tich ni e boda ma nyaka polise sano chako ringo moduoge boda kendo gigo nyaka ngware ma bende wapenjore ndo kare boda ka ma tich nitie. Ka wang'iyo ni kare tich onge Kenya ka nikech iro ka vijende sani odonjo nyake beto ji ma mondo mege dinne ng'ato gi yud kata mana pesa nikech tich ma ginyalo yudo ma ginya konyorego onge. Ka wang'iyo area ma Stella Korie nyako Sogo
ojende beto ji kanyo sana kendo gimayo nyaka ji simbe gimayo nyaka ji pesa mar ni tich onge mag jogi nyalo timo. Koro wan wakwayo kaka wajodak ma Migori ni jogi gitimo analysis to analysis ma gitimo gi gin oko gimanya ne yor magi nyaka luogo tich manyalo konyo vijana ka ne soni okelo tiang oganda manyocha manyocha beto jobeto nodok dala sani koro ne giwuondre ni giduogo nwa ni mondo mikoro jowa oyud tich to en tich ma samoro bende gi bando nyaka pesa ma samoro pesgi ok giyudi ma samoro ka ng'ato nigi gopi ochiki ni odhi omo pesa soni ka gik to pesa ok yudi kaka in ng'ama ne nigi gopi manyiso ni tich onge Kenya ka joge ong'inwa gini maber mondo giyudwa yo ma vijene nyalo yudo go tich. Penjo maduong' ni sama wach tich medre samoro jabeni nitie kembe moko migero weche ohala moko manyien migero be ineno mage kaunti ma Migori manyalo kelo tich. Erokamano ahinya anyalo wacho ni onge anyalo wacho ni onge manyalo kelonwa tich kech kata king'iyo kembe mag soya iyudo ka samoro yaw kambi mar soya to joma nitiere kanyo gin dhano moko matin mabe kata kitero oboke ni mondo mi apply yude kata tich kanyo nyalo tiyo ok nyal ndiki nikech ok en kambi motegno maber. Koro kembe gi biro to tegno margi onge gi yom maonge kaka inyalo konyo wananchi. Erokamano achori machiegni kichako gi nyingi mapiyo piyo tijo medore kalore kod report mogol. In kaka ja Migori be nitie tich misemanyo kindiga mokalo nyaka sano pok iyudo be nitie watni mosemanyo ti to pok oyudo koso nitie jomoseyudo manyisi ni tije nitie. An gi nyinge Luani Clinton Otieno ajadak ma Migori. Migori ka onge gimoro ni dhi manyo tich. Migori ka onge kampuni moro amora minyadi tiye. Kaka ne gichako ka rabuon no be sani podho gi chonge jatelo moketo mainone kanyo onge. Migori ka tich minya wacho ni nitie ma tich kwecho ne tich ma wan go Migori ka. Sami wacho tich kwecho ni en tich mar kwayo tich koso tich mar kwayango to in owuon be nitie kamise kata mana tere kwayo mari mar manyo tich to tami yudo. Migori ka nongiswa ni sani pod ok ndik ji tije pod tich pod ochung koro sani kaka osayaw ndiko jini emu arita mondo ndikwe tije. Erokamano atie gi ng'amo gik madwa wuoyo utieko idwa wuoyo. Erokamano so wapano watieko koro gi joma nitie machiegni kama bende jo kaler ma giwacho en ni tich malong'o onge lipod no gol ni tich omede gin owuon wacho tich ma ginyalo nene en mana tich mar boda ma bende gin giwegi ma koro gikawo hola ka bende koro ginyiewo ga pikni ma bende gitiyo godo e chiedo magi mago boda ka bende giywak ni piny owacho ni bende koro podhi nyime mar chuogo tie to ahinya bedo kelo kata kembe ma bende koro nyalo miyo gi thuolo mag tije to ahinya e kaunti ni ma Migori. Jojo maero kama na inya ilere yo makare jogo moko wo sani many gi los gene weche manyien mag migago madhi bedo kar kae sigana moko ma iluwe kaunti ma Migori ero kama na inya nakoro mogi jwang waka uyo masandai kosikalo predek tok sangwen mar okinyi ma kawuono waduogo kae kod welo Erigo Mondi kaachiel koda ka Oruko Brian mane studio ma Kisumu kendo ngaduogo ka kod twak mathoth ahinya ka pod wane chenro mar mbako romo kik idhi mabor. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100 kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100 kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa akaniambia dadi toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza Avieta ni iko sawa kabisa iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob ndege ipeperuke unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Dial *487*3# to get this song. Ikrina nyero ma okru.
Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati. Wada jok sainago jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Riwri kodwa ka wapako teko mar thum, mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Sitima en e adundo magoyo remo mar riembo dongruok mar piny. To bende oganda yudo sitima kaka dwarore. To be in kod nyalo mar chulo nengo sitima. Kuku mar wach biro ni chieng' tich ang'wen ka wang'iyo chal sitima e Kenya. Kuku mar wach komakore gi Kenya Power. Machiegni kendo nyakoro mag jwang' ma en tielo mogik mar chenro mar mbako romo kama ntiere kar kae. Wasechoko pach jopiny koro sani akoni ni wantie gi welo ma medo mana loso godo ka wantiere studio ma Nairobi kod studio marwa ma Kisumu. Paro mopogore opogore po ntiere kar kae. Mana madonjono sani ma bende jofwambo wamedo luwo kawuok e konde ma opogore opogore mana mondo mi akoni machuok ahinya sigana machoponwa kae kawuok e kaunti ma Homa Bay. Imanyo ringre mar jalupo moro mane owito ngimane mano bang' meli tuomo yie remba mano e chula maremba mayudore Suba North. Ale abich ni sigana no kendo luwe e yo makare. Ang' wayud sigana no e yo makare ka wadhi nyime kod weche mamoko mapod biro nwa pichni bende ka wayud achiel kachiel kawuok e chula no maremba mayudore Suba North. Ang' wakoni en kod kuku mare mana kama gintiere nyaka sani nyakora moge jwang'. Oganda mathoth nitie kar kae mabende osendiko na wachak chenro nyaka sani ka koro sani wamanyo mana thuolo mag rango ni gin to gin gik mage ma wanyalo keto e teko mag chenro mopogore opogore mantiere kar kae. Ntiere sekta no mar jua kali, ntie sekta mar pur mabende oganda mathoth wacho ni kae manyalo bedo ni resruok nyalo bedo kae ka wuoke. Iwacho ni manyo paro ka wuok kuom oganda ma opogore opogore. Kae momiyo antiere kae kod Eric Omondi mano jatatije mar Soul Movers mano kama gibedo kanyo ka girango chenro mag daro oganda kuonde mopogore opogore ni gento gisebedo kae ka giluwo chenro giduto e yo machal nade. Bende paro ni sani mwalose kani piny Kenya nigi lwasi makare mag rito jotijegi ero gi manyo jotije mag nyabedo kitere pinje maoko. Bende paro ni kinde osechoko mag rito jotije wapacho kaka no migi lwasi makare mondo migi bede ngima makare kata kitero moko e pinje maoko gidhi ka ngima maber kata piny Kenya kama ka giduoge gidhi yudo lwasi makare mag tich kendo ginyalo dongore godo ka gidhi nyime. Kapar ka sirkal osetimo maber ahinya yo ma tero juok nikech aben tijen ka ni Kenya ka dikoro kata joma ng'eny ok apply tich kuma dhi oko dikoro jogi tiya tijigi Kenya ka to kiyudo koro sani joma ng'eny be ncha machiegni joma ng'eny kabisa apply tije ma oko iwinjo tije ma kidhi tiyo oko kucho ma bende aparo ni sirkal nyaka ng'i gini maber nyaka ng'i gini maber. Yudo ka ng'ato ok dwa ng'eyo en tek mana ni seng'ise nitie tich mo manya inyalo yudo kata ka Qatar kata Saudi Arabia be sewinjo cases jofwambo sewinjo cases mang'eny sana koro aparo ni sirkal nyaka bi
gimo maber ma nyalo mi ji tich, ma nyalo mi ji ok wuog mang'eny Kenya kaka dhi manyo tich oko kucho. Kamano. To jogo man gi tije gi pacho kae mondo mi girit tije ma gintiere godo, osuru e yo moro ma nyalo bedo kata kodwok negi piny, nyalo bedo ni nyalo keto gi pacho kae e kinde mathoth. Osuru no nyaka sirikal ng'ino kabisa. Nikech ji mang'eny niga idea to kendo inyalo yudo kata ka yudo omenda michako go biashara inyalo yudo, lakini koro chopo kama koro usuru ni ema koro hinyo ji kabisa. Yudo ka itiyo yudo ka koro ichal ng'ama tinono kamano. Yudo ka mafuta omed, kila kitu ni malo, koro kaka kiti bedo matek kamano. Erokamano Nyariko Mondi. Brian Oruko ka en e studio ma Kisumu. Thuolo mag tije ma Kenya wacho ni wanya bedo gi thuolo mag golo jo Kenya ka itero gi e pinje maoko. Mokwongo bende lwasi maoko kono bende oserangi yo makare, nikech kiwacho ni tije ng'eny pacho ka kata tije omedore, bende giyudo thuolo mar neno ni adiere gitimo tich kata ohala e pacho ka giyud yuto moloyo kawgi kendo tergi e pinje maoko. Iwacho ni chiro bende iloso e pinje maoko. E boma ma Kisumu, boma ma Nairobi ka nitiere dukni madongo kod matindo, ma ineno ka nyithindo manyiri matindo kendo madongo donjo kar kanyo ka imiyogi obok mondo mi giwuog gidhi gitiye e pinje Warabu. Bang'e chal mar wach ok ni kare, jopiny pod wuok Kenya ka gidhi manyo tije e pinje maoko. Clio, namba ma sirikal wacho ni tije nitiere e boma ma Kenya kata mana Kisumu kata mana Kiambu, kama koro giwacho ni gidwa dhi chako tije dhi bede mang'eny, dhi ndiko jopiny mang'eny, gin digital. To tije mani oko ma ikawo oganda marwa kitero pinje maoko mondo ti, gin more like modern jobs. Gin modern jobs because king'iyo gi to the way mitimo gi ok gin tije mane ntiere chakre chon, ok gin professions mane ntiere chakre chon kaka lawyers, wanyalo yudo mana dekteche to gi jopuonje. Dakteche in the sense ni wan gi caregivers, mago tije mayudore oko. To mano nyiso ni ng'ato nyaka dogi matim course mani in line gi tich mimanyo ne oko no. Odhi golo pesa kure. Kumogole pesa, afadhali pesa modwaro somo godo course manyien no, obed empowered business wise mondo chako hande. Kose chako hande moro matin to mondo chiem gi ohala no endo. Because guarantee bende mantiere ni ka ng'ise wuok Kenya midonje pinje mag diaspora maoko mondo you teach bende is not fully guaranteed. Is not 100%. Okay, 100% ni koro ka ngogola ka indi kutera diaspora pinje maloka mondo koro omiya teach kono. Okay, surety na dhi yudo teach. Serikal nyalo wacho kamano. Because according to Serikal, gin giwuoye the digital jobs, ok giwuoye the hard labor jobs. Because piny dhi kalokore. Piny dhi kalokore, wachomo a new age. To yudo ka new age mwadhi niendi, jobs mane ji nyalo yudo 20 years ago, koro gidho Kisungu iwacho ni null and void, gionge, gidhi ka girumo. Because machines bende koro kaogi, iyudo ka nitiere machines mikelo, puothe mane mag mchele, mane nyalo ndik yudhe mondo odhi odo puothe mag mchele, sani nitiere rice farm machines. Koro, Serikal onego ong'i jopiny mondo owachnegi adiera ni to gima timore niya, we are heading into a new age. We move from an old age to a new age. Ma tije mane wang'iyo godo the hard labor dhi kalal. Emomiyo sani kore wacho ni nitiere gimiluongo ni artificial intelligence. Koro, that space mar digital noendo to nyalo ndiko ji mang'eny kabisa.
because inyalo bedo ni in Kisumu dala ka to ine simo to indiko ne ng'ato kata report to ng'atno ni California, USA. Koro serikal onego gin bende gikel manpower mar puonjo jopiny ni change is here. Change ni osechopo. To change mosechopo ni endi kembe mapod nitiere kaka matindo tindo kaka direct runs and logistics services nitiere workforce ma wadwaro, to workforce mwadwaro ni endi ok wanyal replace gi computer kata gi digital. Ok wanyal replace godo because pod en hard labor kaka warehousing kata mana moving goods kaka drivers. Wanyalo dwaro drivers ma move goods from Kisumu to Vihiga or Kisumu to Mbeta or Rusinga. Koro serikal kaka gikao thuolo mar pump resources e digital jobs, gikao thuolo mar puonjo jopiny ni piny lokore. Kidhie pinje kaka mag Japan kata mag China, ibro yudo ni nitiere tije moko ma wan pod watimo gi physically, ng'ato timo gi lwete, to kucho to machines ema koro timo gi. Koro gin bende pinje ma oko ma idwa tere jigi dhi chopo a point ma they will not have that space mar kao jowa. Koro serikal ema mondo obed gi a vision plan mar jopiny mondo giwach ni okay, magi joma graduate, to be courses magi graduate from school, ka giwuok e school ka gi graduate, courses gi eki bende gin relevant to the new age. Otherwise wadhi bedo gi onagi mapodo bete dhot marito mondo ndik gi kembe madongo dongo, mondo gibed gi geche madongo dongo, mondo ka giwinj gibed gi udi madongo dongo, mondo ka giwinj ni ondika e tich. Koro government mondo kaw thuolo omed empower SMEs gi jua kali sector, omed timo trainings through TVETs, and kamano timore gimed bende thulo the digital job space. Eka dang wabed secure. Erokamano Oroko Brian. Elere yo makare wacho ni golo tije ketere pinje maoko to chal nade. Adani wadhi e county ma Mombasa kama wada loso kod Georgia aoko mondo miyango kono ne pat jodak county ma Mombasa ni gento gin mage ka opogore koda weche gi duto. Warango weche gi mag tije, thuolo mag tije mopogore mantiere kar kae. Wacho ni sector mano mar informal manya bedo kaka mar jua kali, kanyo to oganda bedo e thuolo manyime mag yudo tije, to gintiere sectors mage mano ka irango kanya achiel kachiel nyakoro monge juang otego mamero donjo kae wayudo gi achiel kachiel. Ali Khan wacho ni Alfonso oko kae ka wuok Mbolori aneno oyo makare ahinya, to tijego ni kanye, an kaka ja Kenya pok ayudo gi. Wacho ni tije mantiere gin cabinet secretaries maruto chuogo ne osiepege ka. Wacho ni nyabed ni mago migole tije mago ma research emoneno. Wacho ni ero tij Gachagua kod tij Mudavadi kod Isaac Mwaura, magi tije ma itime kanyo, magi tije momedore gi jo research. Erokamano ahinya kuom ote mari kama nitie kanyo ka Austin Oyu mabende nitie kodwa kar ka achiel kachiel nyakoro moge juang' nokoni kanyo ni imiyowa paro achiel kachiel mana ka wantiere kodi ka wamanyo kaka wanyayudo thuolo kaka watudre kod mano Georgia oko ka nitiere county ma Mombasa. Nitiere adiera Mbutani mano wacho ni nitiere chenro mopogore mano jowadwa wacha adier. Ero en mana ka weche mag tich nyingi bende ok iwacho. Erokamano ahinya. Tich ma itimono e tich onge timo tich manono. Machielo bende jomoko bende wacho ni gimanyo tich to kipenje ni to ni somo ang'o to bende onge. Machielo
in driving school be test bende nitiere ni rem kaeto bang'i manyo tich tiyuak. Wacho ni mae Brown Ayaga tije moko nitiere. Erokamano ahinya kuom ote mari kata kamano ikono ne yudo wayo machal nade mana kama wantiere karka wayudo ne ote mamoko mantiere karka Valeria. Wacho ni ma Valeria Owiti wacho ni luo chendo ka ntiere kae no manyo tich kotieko atieko internship katieko to amanyi tich kosawe adhi achak tija anawuon mage paro mapod tiere karka. Ang'eni e kinde mabiro karka nyakwara moge jwang' ote penjo mana penjo ni bende mbui ang' wadok kanyo mondo mwaranga ni penjo no achiel kachiel sani ka mondo mi ka wasome wabeda ni kod ng'eyo ni gin paro machal nade ma odonjo kacha e mbui mago mag Ramogi TV. Achiel kachiel ayudgi ane kae ka Mark Oumanga ero ka Omanga owacho ni e mbui kata jatend piny Kenya no wacho penjo no wacho ni mano entiere kanyo. Ka Isaiah Otieno wacho ni penjo makare okona kona ni gin kanye. Otieno Victor wacho ni tije gin mana mag kabila machielo. Mamoko bende unyalo kono waka achiel kachiel ni uyudo wayo machal nade. Penjo ma penji kanyo eniero Kenya National Bureau of Statistics KNBS ne oyango ni tije ne omedore pacho ka higa mokalo. Tije gini kanye. Penjo ni bende penjo joja oko ka ne kaunti ma Mombasa. Okono ne mathoth bende matimore kaunti ma Mombasa ne gin to gin gik mage mabendo luono okinyi makawuono. George Aoko oyawre kino machiegni chenro mar mbako romo chal mar wachen mane. Erokamano ahinya Leopold Oluoch chawinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma odiochieng' makawuono ne antiere aluora mar VOK mano e od bura manyali e kaunti ma Mombasa kuma bende adwa mana kawe pach jopiny kaluwore gi report mar Kenya National Bureau of Statistics makoni kwan thuolo mag tije chal ni omedore. Wawinja ni to jodak ma aluora ne wacho nang'o. Karibu sana, tunazungumza na Ramogi TV. Tunazungumzia ile swala la Kenya National Bureau of Statistics kusema kwamba nafasi za ajira ziliongezeka humu nchini. Labda kwa mtazamo wako, je, unaona hizi nafasi za ajira ziko? Anza kwa jina. Jina naitwa Gerisho Mwabugo. Mimi ni mkazi wa Mombasa. Kwa kusema kweli ajira hazijaongezeka kwa sababu kuna vijana wamemaliza university na wanauza mitumba Kongowea. Wengine wanasukuma mkokoteni. Sasa mimi naona yani hakuna kitu chochote kimefanyika. Hiyo naona ni kama tu propaganda. Na labda ukiangalia tu kwa jumla, mbali na kuangalia labda zile ajira za mtu kuajiriwa na zile labda mtu kujiajiri kibinafsi ama labda kufanya zile kazi za mikono, labda pia kusema hiyo kama biashara vile ya mitumba, unaona ni kama hizo tunaweza sema kwamba zimeongezeka? Manake tunajua unaweza kuwa umeamua kujiajiri alafu sasa ufanye biashara yako ya kuuza mitumba alafu waseme labda kwamba hiyo ndio inachangia idadi ya ajira kuongezeka. Kwa kusema kweli mtu kama amejiajiri ametumia resources zake, na kama hajasaidiwa na serikali, hiyo huwezi ukasema ati serikali imesaidia, kwa sababu hiyo ametumia resources zake. Kwa hivyo mimi naona serikali haijafanya lolote kuhusu kuongeza ajira kwa watu. Je, unahisi nini inastahili kufanywa? Manake tumejua pia serikali yenyewe pia imekuwa mstari wa mbele kuahidi nafasi za ajira na hasa kwa vijana, wakiwahimiza wajifunze labda kazi za mikono kwamba nafasi za ajira zitakuja. Je, unahisi nini inastahili kufanywa ili ahadi kama hizi zitimie? Mimi naona yani ni watu wakitoka kwa mfano college, inatakana serikali washike mkono, iwasupport na finances, waanzishe nini zao hiyo kulingana na hiyo courses ambazo wamefanya. Hiyo italeta mabadiliko kidogo, lakini bila hiyo inakuwa ni shida sana, yani mtu hawezi kujisimamia mwenyewe. Haya, asante sana. Acha nipate mwingine hapa. Karibu sana. Watu wake wangjoi mar Ramogi TV. Noneno ka report mar Kenya National Bureau of Statistics koni kwan thuolo mag tije ne omedore chutho higa mokalo e pacho ka. Kiani in kaka rawera kendo jadak e kaunti ma Mombasa, ang'o ma diher wache wi wach ni kwan thuolo mag tije ne omedore?
tich momedore Mombasa ama e county moikuongo nyinge no Vincent Omondi, an jadak Mombasa, era mavyo KK. To upande mar kuajiriwa ama tije momedore e pinywa ma Kenya ka, okane ka ntie medruok moro matich. Nyikita sani kumantie ka enigoni, anti aonge tich, mana dir mawach. Ane dhonara ka atimo biashara matin, lakini tich to onge. Kabe ina day anyano ji kata mana ji adek ji ang'wen mapiny mana tichno. Ko ka yon tich omedre Kenya ka okane tich momedre. In fact rako duo piny zaidi. Iparo nade samoro nyalo bedo ni ng'iyo nikech iwacho ni nitiere jok ma bende otiegore tije somo tijegi giwegi. Koro iparo ni ma nyalo bedo ni gin be onywandgi e wacho ni kwan ji omedore koso jok matiyo tijegi mag lwedo tineno ka chal nade. Gin gi thuolo mag tije. Kata an tich matimara mar lwedo to tijne ma oro kro onge. Ko ayon tich omedre to tich ne ma onge. Joma dwaro tije mag lwedo ema dwaroga. Temak ginuangani. Ko omiyo tich pod onge Kenya ka. Koro iparo ni ang'o monego bed ni piny owacho timo mar neno ni gichopo singo mar neno ni thuolo mag tijegi yudore? Gima paro ni ginyalo timo ma nyalo konyo en ni girang sekta mag jua kali mokwongo. Sera mag jua kali ema ji nitie mang'eny. Ka ginya yawo maybe kampuni moko minyalo yaw mag jua kali nya bedo maber moloyo kaka gintiere. Yeah. To nwaneno bende ka singo nowach ni nitiere thuolo mag tije e pinje maoko, akia ni ma bende ineno ka timore to chutho e kaunti ma Mombasa ka waneno ka ji mang'eny aplega mondo mi odhi tije e pinje mag oko kaka Uarabuni, magi be ineno ka timore? Apara ka pongi timre maybe kuom ng'ierok. Ok en ko ng'ato nyalo biro bwana amanyo tich kamae adwa ji matima ji beda mae. En ni manyi king'ierok. Ma kok ing'eri to onge. Ina Kenya ka chandre aka chandrani. Tie kote ni ne piny owacho en gi rank kaka ginyalo konyo sekta mar vijende mostly wan youth wahinyre sana nikech wan family kaka wa feed en ma kibati koro gi rank kaka nyalo konyo sekta mar vijana ma kawuono mage jo viongozi makiny koro ka gikonyo sani kino na kanwa move on. Yeah. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, mago mana pach moko kuom jodak mantiere e kaunti ma Mombasa e alworano ma VOK katemo chiwo pachgi kaluwore gi nonro manogol gi KNBS manyiso ni thuolo mag tije nitiere. Iyudo ka thothgi pod mor ka gikoni ok gine thuolo mag tije ma kamago. Kowuok e kaunti ma Mombasa kae, Ramogi TV, nyinga en George Aoko. Aya, nyakoro Ramogi jwang' manowuok e kaunti ma Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko itwake yo makare ko jopiny ang'awe mancheno mamoko matimore e kaunti ma Mombasa. Dakika osekalo 55 tok sa ang'wen nyakoro Ramogi jwang' mano ema bende wadano kelwa e giko mar chenro kama wantiere kar kae. Ayudo wach mogik kawuok kuom Mwenda kama wantiere kar kae. Eric Omondi, wach mogik ne jowa mopogore opogore kama gintiere tije gi manyo giyudo thuolo moro amora ma gintiere ma gigeno yudo. Wach mare mogik kuom gin bed mane? Gima da med ngiso gandawa no kigiyier tich kati se somo maber bitieko lakini pod ok yudo tich manya gimo matin minyalo timo kiki idwa mana ma line mane somo cha nyaka yud manya gimo manyalo kelo gimoro at the end of the day. Kamano kikwa yier tich. Erokamano ahinya Eric Omondi, mana e thuolo moyudo kar kae. Thuolo mar nyiriri 30 bende wapogne sa oruko Brian. In gi seconds 30 kende be ng'eny ahinya. Wach mari mogik kote mari nyabedo mane ka watieko kendo wa. Erokamano Clio. Wachna mogik kwatieko kwa asewuoyo gi serikal, asewuoyo gi investors. Koro yiena mondo awuo gi onagi mondo o support kembe manidala. Kembe ma registered matiyo e yo ma trustworthy kendo are very reliable kaka Direct Errands and Logistic Services. Please wakwayo uni mondo usupport wa mondo umiwa tich. Mondo samumiyo wa tich niendi to waloso platform majaber ahinya nikech samumiyo wa tich kuoro wa alot mondo wakaw alot Kibuye mondo waterne mama alot Rusinga
to ng'amwanyewa lot ire niendi bende wamiyo tich. Kuoro wani mondo wadhi wakao baba dala, Rosenga, kata Mbeta, kata Migori, mondo wakele Kisumu otimne check up e hospital mondo eka waduoke, nyiso ni wadhi kao japiny moro kata wadwa moro kata nyaminwa moro mosomo care giving mondo wamiye tich. Koro samumiyo wa tich to wan bende wanyalo miyo jo oganda tich. Koro wuoguru oko mondo supportwa mondo kata projects mutimo dala koni wanyalo ng'iyonu, kata kugedo, kata utimo farming, wanyalo supervise projects ugieki mondo wa ensure ni wadongo kamora chiel. Erokamano Clio. Erokamano enya Oroko Brian. Mane makelo giko nyakora moge jong machendo kiny makawuono. Ne jogo duto mokelo chendo biro no yo makare mano oting'o jofwambo mo tiyo matek e wechegi mag kelo nwa chal mar wach kama ne gintiere kan ahinya e county ma Migori, e county ma Mombasa, e county ma Nairobi kae jogo duto mochopo makare elo nyawadwa Joyce Oduor mango okinyi makawuono oriti masani aninga Cleophas Oluoch jakisomo kanya kwar mokeo nyaka sango waromo diche makinye cheno mar piny kod mbako romo. Who is a true partner? They step in when you need them the most. Because a true partner is a partner kwa ground. KCB Bank. Kwa majina naitwa Oscar Omondi, mimi ni injinia wa kutengeneza magari. Shabiki nilisikia katika radio na pia kwa mtandao kwa kijamii. Niliposikia shindano ya jackpot niliamua kwanza. Nimekuwa nikipata 9, saa zingine 10, lakini huwa sikufi moyo. Kwa bahati mzuri nikapigiwa simu kwamba mimi ni mshindi wa bonus. Mara ya kwanza sikuamini kwa washindi. Shabiki Super Jackpot, time yako. Minadai wote twenda hivi. For persons under the age of 18, Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. The wazee in kijijini have something up their sleeves. They both have tense family issues, from the demands of their wives to their children who feel entitled.